ma yawuoyi matugo tuke mag roll ball oyudo loch mar ariyo mar group E tuke mag pinje mangima madhi nyime boma mar Dubai. Kenya ma gin joloch higa mokalo loyo tim mar Pakistan gonde 18 kuom 4 e tukgi mar ariyo. Kanowuoyo gi jofwambo, jalup kocha Joshua Choti olero ni ikruok margi ne ber, gino nomiyogi thuolo mar manyo kombeno kuom thuolo mar ariyo. Yawuot Kenya noloyo tim mar Poland gonde 18 kuom 0 e tukgi mokwongo, e kinde ma nyidendi ma Kenya to nothalo Argentina gonde 16 kuom 0 e tukgi mokwongo. Yesterday we watched Pakistan play and we got to analyze their system of play. Yes, the coach put us together, we analyzed the system of play, we saw where the highways are, and that's why we utilized them. We had a lot of energy, having changed the whole team in the second half, because the first half we had a different team, then the second half we changed the whole team. We had energy, and the team as well blended, so it worked for us. Though the referee was a bit on their side, having considered 2 goals out of the 4, we considered 2 goals from the penalties.